Nyakoromo gi wach ma oganda osebedo ka rito e dwe ka dwe ma tarik 14 en ni nengo modhi olwar e pacho kaendi kaluwore gi lendo manyien mogol gi duol mar EPRA. EPRA ochiwo lendo manyiso lokruok mar nengo petrol, diesel kod mauta to kod taya mabiro tiyo nyaka tarik 14 dwe mar achiel higa manyien. EPRA oyango ni petrol nengone olwar gi silings 5 ka diesel nengone olwar gi silings 2 kuom lita ka lita. Nengo mauta taya bende olwar gi silings 4 kuom lita ka lita. Kalendo manyien no nyiso kuom ranyisi ni e kaunti ma Nairobi petrol lita achiel koro en silings 212.36 ka diesel en silings 201.47, mauta taya en silings 199.05.